Kenya iwacho commissioner ma county ma Garissa Boaz Cherutich ogolo siem ni jopuonjre mamonjo jopuonje sikunde makono mana moko kanyo ni biro ka onegi ondam mager mar chik. Cherutich ojiwo jonyuol mondo miyo tim tich kendo tim achiegni kod jopuonj eneno ni jopuonjre odongo kod luor madwarore mano kodok kod ka nyithindegi e kinde makoro giketho chike mokete sikunde no beni kaonegi atua machalo nade. Siem ma kamano bende ogol bang' japuonjre moro muonjo japuonjne kendo gwaro ite gi pala bang' kane japuonjno openje gimomiyo okosebedo kanyo kodhi e klas nyaka ne yaw sikule tamar 2. Ambapo mwalimu mmoja mwanamke, madam mmoja ambaye alikuwa darasani anafunza, alipikwa na mwanafunzi wa class 6. Hiyo ni aibu kubwa sana. Na tulichukua hatua, tukashika wazazi tukaweka ndani ili tukuonyesha kwamba sheria lazima ifanye kazi. Lakini hata hivyo hatuwezi tukakubali walimu kufulumiwa, walimu kufukuzwa, walimu kutishwa. Hapa Kalimagala Secondary School head teacher alifurushwa mpaka akapigwa transfer. Huko Alinjukur kuna principal moja ambaye imesemekana kwamba atoke huko, lakini tumesema kwamba walimu wetu lazima tuwatunze, tuwapatie nafasi waweze kufunza ili tuweze kuimarisha maneno ya matokeo ya examinations yetu.